Machiegni e twak mar ratil nyakora mogi odiochieng' mar 12 mar 7 2026 ratil chakore sani ka wakete nyakora mogi kendo wapime kawuono wapimo pek mar siasa. King'iyo kaka weche manyien ma saa achiel obedo nyakora mogi ne en ng'wech koni gi kocha. To bende sama gomba kaka Umoja Julius nyisa ni gin bende nyogi ringo ng'wele ol kalao. To ma gin to gin e United Alternative Government ne to ang'o momiyo nyogi ringo? Diponi ma en remo makoro chier ma sasa ma oneka ma ji obede romo mar galamoro to nyaka ng'weche ringre. Nyakora mogi waketo siasa mar piny Kenya ratil ma bang' jatend DCP Rigathi Gachagua nyonyiso kweth mar Linda Mwananchi ni kik utem nyono Al-Kalau gi tiendu. Ma nyisa ng'o nyakora mogi. Machiegni e twak mar ratil an ka kod Ken Odondi ma en ja siasa kendo ma Ur Kalero Odondi machiegni ahinya e twak mar ratil kawuono ni. Erokamano wan kod Umoja Julius ma en bende ja siasa kendo ja siasa mar Wiper iluongo ni Wiper Democratic Front machiegni nya Umoja Julius. Erokamano nya got. Akaso wan kod Helton Ayako ma en janon siasa kendo jalo ma bende wasebedo godo ka ok dichiel aparo ni Umoja bende wasebedo godo kata mano Odondi kawuono odiochienge mokwongo. Odondi machiegni e twak mar ratil. Siasa mineno e piny Kenya sani nyiso ni ang'o? Erokamano wadwa kumiyo wathuolo mondo mi watwage siasa madhi mbele e piny mar Kenya. Ma kinde mar siasa. Tung'eni tugo matugore ni ma tuk jo siasa ma jo siasa ohero. Koro e tulo manywa neno kochakore wan kaka jo siasa ema kelo tulo. Nywa neno ka jatend DCP ma en Gachagua nyomiyo jowetene warning ni kik pok kanyono kuro. Koro wan bende wadhier kaka wa jo sirikal, wan to morwa nikech wan e sirikal. Morwa ka jo opposition gore. Ke nyiso wa ni kare ko magi dhiye onge alternative government magi dwa provide ne jopiny. Nikech gin weyi ema odgi kanyo gisechako gore. Ng'ato ka ng'ato neno ni ene monyalo. Wan waparo ni kade giriwore kendo de gibedo gimoro achiel. To ne waparo ni ne ginyalo miyo waliet matin. Kaka ja Kenya ma bende mori koro wawere gi ja siasa kaka ja Kenya nikech ka koro remo chwere. Oko mora kaka ja Kenya kendo kaka Ken Odondi nikech adieri ok en gima ber ka siasa nyalo miyo ng'ato wit ngimane kata chwer. To ma biro nang'o? Ma biro ne koso tich mar wechwa osebedo ka koso tich. Koro yudo ka jo siasa kawo advantage mar miyo gi gimoro matin. To sama osemigi gimoro matin gidhi gimadho gik makech gi malilo wang'e. Koro kata kodhi nego mana wadgi kata odhi nego mana nyamingi. Nikech ng'eni sama ja siasa ori ni dhi e rally idhi kel tulo. To king'e ni ng'ama nade midhi rado kuro. Ne waneno kata ka maandamano mar Gen Z June 2024 kanotimore Nairobi ka e parliament. Waneno ka obila moro nono ochiel owadgi masies mandeke gi magina. Mano kele obedo ochanganyikiwa mano gombo kata we tich. Ma kelo wanyiso wani sama wan kaka jo siasa kata sama wan rowere mitiyo kodwa gi jo siasa ni wadwa kel tulo. Ng'eni tulo no sami dhi inyalo hinyo kata mana nyaminu, inyalo hinyo kata mana wadu, inyalo hinyo kata mana babahu. Nikech kaka ji chiedo kata mana kasindi. Nikech siling 1,000. Koro ma kela mar wacho ni ka ja siasa mi siling 1,000 kata mi mana siling 2,000. In owuon kik idhi kel tulo. Tigi pesa ni maber mondo mi okonyi to tulo to kik idhi kel. Alright, Umoja Julius. Od opposition ni obarore gigore kigin nikech nyoro kanyo irungo ka ng'ato lando ni odonje kweth mar Linda Mwananchi. Kweth mar Linda Mwananchi ni osebedo ka luorore ok mae mokwongo. Kendo gisebedo ka giluorore. To bende joma luongo ni Alternative Government, United Alternative Government bende nitie. Ini wuon iwacho ni Al-Kalau chal ka gima liet. Ang'o matimore? Ing'eni mokwongo siasa ma pacho ka mogik e Kenya ka ani. Wan wang'e ni siasa wapime gi ndhadho ariyo. Siasa wang'iye ni siasa en science, to siasa wang'iye ni siasa en art. To siasa matimore Al-Kalau cha ok en science bo en art. Ang'o miyo ne atemo wacho kama? Siasa matimore Al-Kalau nyano Al-Kalau tich abich. Nyano Al-Kalau Saturday nyoro. Adonjo mana Nairobi kawuono kanu adhi go rally Kiambu mar Wiper gi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. To gima timore Al-Kalau cha en gima ber kabisa nikech gimomiyo nikech kane watemo lieko gimomiyo de samoro poni joka nyikwero kweth mar Linda Mwananchi nyoko kwero nyisi irungu ka ng'ata awinjo ni biri pango rally mar Linda Mwananchi dhi timo kanye Al-Kalau teri ne mos matin ine
manyiso ni gichamit jotedo mang'eny nyalo ketho chiemo. Weura wated gini kendwa nikech kwa bedo jotedo mang'eny to samoro wanyalo olo chumbi gini mang'eny koro beduru chien matin. Un kendu un ng'agini To donge United Party government leader mwananchi koko iloso gimoro miluongo ni binding document madwa kelo wa kanyakla. ere kaka gidhi kelo kanyakla ka sani tung'isogi ni kik ubi korwa machiegni. Ok okwedgi macha political term gichowuok ok owuok e chuny. Inyisogi ni bedu ne matin wagouru lweny ni mokwongo nitie kaka wang'eye nikech ing'eyo jolinda mwananchi ka gibeyo ndi kendo ngufu gi ni malo kendo wayie gi support ma gisebedo ka gimiyowa kaka giseketo sirikal tesre lakini mor kalauni giwa wakungo adil gi jol kalauni nikech ineno gini ol kalauni go mbulu 72,000 gi words abich to donge go tich ang'wen donge go kinyi saa 4 to donge DCP osekawo gini ol kalau emomiyo no liet In nie ringo aringo kan ng'wech mana aringo en ni nyo aringo nikech saa mondo mi wakony buche mang'eny manye wadhiye. Ayako wuori akia gimomiyo ayako ang'o mikino wiyi. Okay. Ing'eni jawaipa ni wuondowa nikech osawacho ka ni nyoringo ng'wech ol kalau kendo chako riambo ka ni nyoringo ng'wech mar lausa. Anyway, mano to in ming'eyo ka nyiringo mar lausa kata nyiringo mar ninyi lawi mano in ming'eyo adieri mare. But gima dwa temo wacho siasa matimore ol kalau en gi one thing. Ma is going to be an acid test to the opposition. Mabeko gitang to kae magidhi pogore ma ng'ama nowuoge ng'ato no bed maonge. And nitie hidden card moro ma jowa ma jo rabuon gi goyo emomi neno Gachagua nyogolo warning mager kamacha. Ing'eni siasa ma Kenya mondo mi go siasa maber nyaka ibed gi gik moko adi Adek gin mage. nyaka ibed gi pesa nyaka ibed gi ji to nyaka ibed be gi wach midhi wacho ne jogo mondo jogo jopiny oyie kodi ni weche. Jawaipa ne mowacho ni oonge pesa ka en go to en gi matin ji bo onge go gimowacho ne ji be onge emomiyo nyaka ne ochak chung en onge gimosayudo maber. Oonge gimoro malong'o monyalo wacho ne jopiny moket jopiny kama mowach ne jopiny ma jopiny winji. Jomage manigo jo linda mwananchi koso jo ODM koso broad based. Joma nyalo wuoyo gi jopiny ni mai broad based ka kata mana kane neno ndalo mane jakom kane jakom pod ngima. Jakom ne nigi pesa to ne en gi ji to ne en gi gimo wacho ne jopiny ema nomiyo poge gi jopiny ne bedo matek nang'o ne ka ogudo wach to luongo ji to jomoluongo kanyo go nyaka ni nitie gimo winjo agenda moro manosel ne jopiny ma jopiny winjo. Koro an kikora gima neno nyaka wabed motang' kendo yawage gito kama gidhiye onge mana kaka ne nyien odondi osawacho gito kama gidhiye onge gin gimuro mana bul. Ing'eni bul be kidwa goye nitie joma muri amura to joma goye to jomoko nono koro gin gimuro no mana bul. Wuod Karungu umuro bul. Atiyo kewe akon jogi nikech ing'eyo. Yes. No. Siasa mwadhi go 2027 opogore gi ma ji osebedo kaneno. Sama ji wacho ni ji obedo piny wacho ni waonge numbers. Sama waonge numbers jo ODM nyaka ne los coalition gi Wiper ekane gibedo gimoro. Ekane ginyalo go siasa ma Nairobi ka ekane ginyalo go siasa ma oko. Kura te kata king'iyo turnout mane biro kura maka jakom. Turnout mane wuok Eastern ni malo moigo turnout ma wuok Nyanza. Namba 2 king'iyo turnout ma Nyanza nok kal ga 73%. To king'iyo turnout ma Muolo kocha nok ne kwanata malo 80. Jomage maonge ji. Namba 2 adwa konyogi nikech ing'ene siasa en numbers. Kwa ng'iyo kwa bengo siasa ni Nyanza wamiu kwanata malo matin. Kwa ka kwanata malo 20 gi ka kwanata malo 80 sawa. Kisi wamiyo gi wadhi kisi to wadhi ombogi. Oiu Rift Valley wawenu te okwado kata kura chiel Rift Valley mondo kwa keto kaka wadhi ing'e kwa biro Nairobi wadhi pogo 55 kidhi Eastern Rift Valley dalagi jatend piny William Ruto.
to ngala dong no wadhi yombo gi Nakuru to wawene gi Bomet to wawene gi Narok to wawene gi Kajiado to wawene gi Elgeyo Marakwet kuonde mamoko mano kanyo wawene gi to agents waburo bedo to pod wawene wacho ni kwan en science gi siasa en science gi art koro miya science gi art ma science no kora mini ma science okay koro kibiro Nairobi wadhi pogo kode to kichake dhi gwenge ma Central Kukuriu Central wadhi yombo gi okinyi Central wamiu kwanata malo wabich wanwaka kwanata malo prochiko gabich kaka wani otandi game kidhi Eastern Kukuriu Eastern tingeni kora na block nikech rais Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ema dhi bedo okay jating bandera mari unado otandi game kubi coast wadhi goyo 65 to gine gi kaw 35 okay all right koro gini an kwan to kuena wuond ngene jolu gima timore gi joluo en ka otong to giketo kapodi okapo achiel uwinjo an ngene kaka sebede waipani an arito u mondo mi kwase ka otelo ambe kabitoko ne joluo abedo piny amba rito mondo atok ne joluo amba migi gimo miya all right erokamano ahinya dondi wuoro weche kawo erokamano owadwa Bati yes adwa ni kijana matin we potosa wananchi kendo wadwa ni wawacha dieri mana kaka wacho ni siasa en science winjo ko wacho no sariambo kane nyorengo kapok wadonje e wang jowi gino onge evidence ni nyege rengo to adwa penji Bati wadwa kata adwa penjo wadwa ni kenyuomo dhako to mari dwa biro lemi kata wad gi chiegi kata yuori tikwer ni kikobi dhako ni be yeri adieri be dhako ni dhi dak kodi manyiso ni jogi wuondowa to wan kaka government wan wamor gi tuwoni nikech ok inyal wacho ni ero nyar ng'ato to mama gi kadwa biro limi mamari tikwer ni kikobi tugo ni ise sirikal ang'o mi umor kode onge gimise ne sirikal tiende ni gima jadisipiti emotimo ka otwa temo nyiso ni en gi the numbers ma wan to be kuma wabedi ka election no pokorumo molandi to kik gimor ni gidhi yombo mana kaka gima nwatimo ne gi Embu ema pod wadhi timo ne gi Ol Kalauka ing'e ni nitiere siasa mar go koko to gi siasa mar do to do to gi siasa mar ombulu makoro Bati ka ombulu to dhi nyumo koro jogi gidhi gi siasa mar go koko mar neno ni watu wengi mane Nyachayo neno ni watu wengi sana to dakika mogik to ombulu onge mae gima no wuondo gi kanya mbere kocha Embu te gima dhi timore ne gi Thursday dhi chopo adwa nyiso wadwa ni onge numbers monyalo biro e bele wang jowi kako wuondo go jopiny ni wipe wagi numbers Nairobi wan gi 17 constituencies anyalo kwano ne constituency go te nikita ng'eyo ni podo kijana matin wan ing'eni wasabedo ka kochakore tuo to kwago siasa ma Nairobi ka asabedo nyaka coordinator mar Kibaki na vijana e Westland constituency ka wan gi governor miluongo ni Sakaja ka en secretary marwa iwinjo koro miyo siasa ma Nairobi aelewa why pa yudo ga mana koma chiel e Nairobi ka oyudo koma chiel nang ni kanye kuma ene gi population okay iwinja ODM musabedo katingo kombe ma Nairobi iwinjo kwa chako gi Westland wadhi Makadara wadhi Kibira wadhi Lang'ata wadhi Madare wadhi chonde ginene ya karutino kajua ka ilungu ni Roraka iwinjo okay magi kombe wadhi Karbabu Embakasi East magi kombe ma ODM musabedo katingo nikech magi kuonde ma joluo wanitiere koro we wuondo wane gi wagi numbers awinjo ko wacho ni coast ere ng'ama nigi wipe coast modhi wacho ni coast gidhi yudo 60 to wadhi yudo 30 owe potosa jopiny okay kura dhi chopo mae piny manyejo gi potosa go jopiny gi Sifuna gi ketho secretary general manye ber ki wuonde gi weche mag online ni romo dakika mogik to mbulu onge koro kijana matin adwa mana temo nyise ni siasa mar go koko mar vijana matindo nikech kijana mineno ni en ongo mbulu kijana mineno wawuoyo matin mineno miwenu gi wacho ni ene makata ko wito iwacho ni umoja onge ombulu wanyisi umoja onge ombulu ana mawuoyo wadhi mita anadwa ng'eyo ka ben gomo wene chieng' woda order ineno jenzigi yes sani Bati ki wito kitambulisho
tingeni kitambulisho na life mari everything kende make sure ni kingo kinyi samondo apply kitambulisho vijana majensi mineno undo jogi en ngama kiare ni kichan kata kode ot jensi no an ga jensi adek ang'eyo okiara nikech ko bio wito mbulu okian okko wito kitambulisho en ngama bie bato mer to kitambulisho order ondi yes ayako okay en adier makende ni sani jo United Opposition ge Gachagua nyosa kieologi gikede ni ng'ato kal kanyo maka gitamori yie mano to onge gima gibiro neno mbele nyiso no gine mbele Kalonzo mwacho no to tamre kata mana keto buche kende luo banga Gachagua odo kawo pesa kuri sana no rally muketo kata kende to kiambudo wano leng ini wuoyo leng kuonge demri bwana nyaka ne Raila tho Kalonzo no sadok Nyanza didi no dhi kotero dhok bondo to gichieng moro dhi e kanisa moro Homa Bay mane manosadhiye en kaka ng'ama nosebedo chungi baba be nitie samosa dok mudhi owuoye gi joluo ni awang'ani enda luwo bang'e sakasa manyaka Ruto manokwa support sani osadonjo Nyanza mobedo motegno moinge ito karidwa dhi odombulu kanye mari jensi mowacho no is 2.6 million vote manyocho gi register koro 2.6 million votes tero ng'ato e State House eri wacho no dhi turn out 100% ka un kata ji ariyo to dhi utedong mano turn out 100% nikech gidhi turn out kaka githin no 100% biro tero gi Elton Jino yombore gi kura milion 200 yiero mokalo to mai wacho milion not 200,000 yiero mokalo mai wacho milion 2 kineka gini en kwano maduong' ahinya manyalo tero ng'ato State House machak rom ne ng'at machielo mane gilawrego jensi go ok support gi kendgi jensi go kata Ruto nie gi kura kata joma support Ruto be nie gi kura jensi idwa kona ni jensi ama no kambani to gi Central kende koro nyieni nyaka yie mowa wach oyie maber ni ya ko ginyal neno mpango Gachagua pango mbele gacha to gidhi nyumore bugo negi Elton amida kachiel abiro Julius ne ane jo opposition ni Gachagua pango ne gi ang'o ma ineno in miwacho ne ok ginyal neno ing'eni kachako kodi tuoto yes Raila nowacho ni Kibaki tosa joluo 90% nogo kura ne Kibaki kwa duogo tuo 7 makwalwani Ruto gi Kalenjins nogo kura ne Raila but kanyalo kata neno kura manyogo 2022 ni Uhuru nyo wacho ni Raila tosa Kikuyu adi manyogo ne Raila kura 10% kanyo ng'eny kabisa it was 10% makata de beda ni ineno dinyo Raila yud kata mana president manyo wadhi e 2022 ni samoro gik mabeyo kaka joluo dinyo kwa yudo nikech Raila nyosa kawo Martha morwake ng'ute nyiso ni joka nyosa ng'e kama odiye jakom koro ka jogo Kikuyu go kwan maka jogo ok nyal neno kwan no omera inae wiper gi ng'wech iduogo koni kocha komiluongi luongo wano kono onge gimoro Geoffrey Ruku ben jatend migawo mochung' ne weche mag jotije nyone ukambani tok thuolo mokwongo osebedo kong'eny e gwenge makono to wach achiel mowuok godo ni Kalonzo mondo odhi osir jatend piny William Ruto umoja ini e wiper bende no kama gin gik manyalore e weche mag siasa koso gina itemo lomb Kalonzo en gi suria moro mamiyo koro sirikal gombe to dong nikech en gi numbers to sirikal dwaro mana nikech en gi numbers sirikal nang dwar ng'ama onge numbers dong mana nikech numbers mondo mi oter iwinjo nya nyiso jatenda nikech IBC nyo project ni ombulu maji dhi register manyien 6.3 million magi target cha 6.3 million ma jo IBC dwaro manyien ka joka te ki 80% margi gin Gen Zs manyien mo register mondo ka ombulu to jogi te oseneno shida ma Kenya nigo sani ma sino ombulu ka te one what target 6.3 million ma IBC dwaro ka gi reach sani wadwaro mana 5 million wadhi so edepwa 1.3 million we wawene gi mondo wayuego pi wange namba 2 gimineno wacho marol Kalau adwa konyi usip na yako adwa konyi usip na Keno Dondi nikech ang'eu to kadwa ni ani ka chieng' tarik 16 sama idhi lande duoko Kalau to samoro ubro bedo gi ubro bedo chunyu bro rid ni we anyisu sani
nyupogo matres ol kalau matres ka jol kalau te dininde mabe kendo ninde mayom namba 2 bang matres umiyo gi gas kinyne ka gichiyo tarik 16 gas cha gidhi tiyogo mondo gichwak go chai nikech chai chak sirikal bo osemiyogi gichwako chai maber to girwako wuoch manupogo gi ka to gidhi go dhi e polling station to givote ne ja DCP pesa manu neno miyo gi ka dong'eno ki pesa ka giduogo to gimiyo ja DCP cha mondo ogogo campaign ukia jorabuon ang'eyo an asedhi ol kalau sani mae odondi wacho ni pok ago kura ka odondi nwaromo go Bomas 2022 ka penjo doni to dondi tisebedo ka maromo nade niyo ma kata kura no kagoyo odondi muneno ni 2022 nonge kata time mondo dhi ogo kura nikech norito kuj jakom en penje kam nogo kura 2022 an agoyo Obondi Primary School Migori County e Ikachieng koro bati weya konjo gi ka kura masa japin sani riek kati miyango nikech agene sani ibane gi oduma gweno kose bani oduma to omaki ni ng'andi pod molunyi maber pod odhi bani oduma ni pod iluwe onge anyiso joluo kendo anyiso MPs masani gineno gimotimore ol kalau manyiso ne resources ni sirikal ka tang'o mamono tero gi ne jopiny nikech sani giwacho ni ni gine bread based en bread olal na matin en bread based gine broad based koro kare ni ng'eyo ni en broad based apane no gwenya kind bread based gi broad based koro gima nyiso gini gineno resources gases kaneni kanyo to gine i sirikal dagi kaw gas to gitene mine kucho matres mag ji okay sikunde mang'eny no wang' kaluo ne gin kanyo dagi kaw gi giteru ku ineno nyaka yiedhi ol kalau onge kata nam tineno patrol boats matongo motero ol kalau to kaluo ema nigi nam onge gimotere kata chiel to ni une sirikal ayako anyisika tarik 16 wabru mana dugo ka wabengo siasa ni kwa so yombo DCP Sami Waweru Ngodho Kamau ebede yari DCP ol kalau yes awinjo ke wacho ni DCP de ka ol kalau gokinyi to un jo Wiper to nyosa riembu ka gi ja DCP ang'o ma udhi benefit nikech nyosa gorunu boundary ere gimudwa benefit ayako tiko penjo iwinjo siasa en kwano ma koro science koro gini werigi arts mikele gono ma koro amigo science mondo mi win nyaka nywa tim gi mlung ni zoni Wiper nok nyal tero candidate ol kalau nikech ja DCP no setero water to DCP beter wade bar kura to wade miyo joka advantage koro science wacho ni ayako chikiti ma koro science mar siasa ma wuoni kwa tero ja DCP moiso ne wan gi candidate achiel ma wante kaka United Alternative Government wani kuome mondo mi waunga lwedo mondo mi wami support do water ji ang'wen onge ng'ama riembo ol kalau kata sani nyano ol kalau ana jakani donga ja Wiper ng'ama nyoriembo wabunge wate ni kucho ng'ama no nyisi ni rungu kang'ata gi mulinda mwananchi teru mos matin kuongo weno alweny ni mar ol kalau mondo wago odondi ma nyiso nang'o siasa ma ji dhi mbele nikech wadwa poge dakika ma ok ng'eny ne 7 mondo wang'e ni ma nyiso nang'o siasa nikech ng'iyo siasa ni tap gini nyisa ng'o ka ji dhi 2027 odondi kadwa kungo dwoko kijana matin ma wud karungu ma benda wuogo e constituency achiel ni okia gimo wacho kendo kaero miriambo sama koro wawuoyo gi jopiny waero gimiluongo ni facts nikech kata ka nyalo miyo jokaler nafas mar ugo ofsin gibiro koni ni odondi ne en candidate 2022 manogo kuche olasi police station sade kukinyi ka yuto gada koro kibire mbele jopiny ni riambo wer guondo jopiny emo mi awacho ni kijana ni potin okwanda siasa odhi gi weche mag jensi okang'eyo ni tamameta mane ma en go musa pimo goliet mar siasa ma en go gadieri ne kidhi lendi ombulu mol kalau ni sirikal nikech anto gima ng'eyo kuma bede ni nyaka tangi winji ni ge ywak ni sirikal kwalo kura mano chieng' Friday gokinyi nyaka matoke ugogi jo DCP nyaka ywagi kendo adwaro ni tok osalando bulu ma ol kalau chak ilos nwa soge kijana ni aluongu ka koro gi ywak to un utima wanyero ma gima notimore kucho nikech gini jogi nigi gima iluongo ni propaganda nikech winjo ko wacho ni matres no sapogi ero matres no pogi gas opogi ere ng'amo nyise ni e gigi to pogi anta dimi ni winjo ka yoji jomoko wacho ni gidhi vote kaluwore gi dwaro development ok gidhi vote opposition nikech opposition gima biro miyo gi onge mano jo ol kalau nye wacho namba 2 wadwa nyisi siasa ka kijana ni pod kia siasa
emu miata nyise gima siasa An ja siasa maduong' ahinya mar Wiper Odondi. Oja Wiper gi nying okoja siasa nikech kata ka peji ni kata ka kura nyisi ni omiwa kata mana nyatike kuma wuokeno apenje ni nyatike ni gi police station adi gi register voter adi sama wawuoye kodi yok dodwoki iwinjo Dong en ja siasa mar Wiper. en ja siasa mar Wiper ne donjo koro Yes. awacho kama game ma Gachagua tugo chien kucho Gachagua nowacho ni ogombo loso party kama Raila Odinga ni Raila osebedo ka loso government moro amora donje kaluwore gi strong ma party ne strong owetena wajo Wiper gi aywagogi nikech tok 2027 Gachagua dhi timo coalition gi William Samoei Ruto ong'eyo mae momiyo odwaro the numbers to mae momiyo be ogwere gi iruko ka ng'ata sigini nikech odwaro ni DCP bigi the numbers mag wabunge mang'eny maka kinyo nyiso William Ruto ni ei ministry 21 gi adwaro ministry 8 adwaro interior to William biro Ruto biro winje kaluwore gi the numbers ma go e parliament Ne parliament. koro ng'ami wuondo ka en candidate men Kalonzo nikech Gachagua to gimane ni kodhi chung Okay. to kosechopo gini notimore ni kata Raila Amolo Odinga joma noloso go coalition sama nosalande William Samoei Ruto ni president ne ji orenge coalition modhi join William Ruto e mae gima dhi timore ka ng'ani dhi nyiso Kalonzo ni Okay. in gi wabunge 21 Alright. an gi wabunge 70 okoni ino kinyal negotiate gi Ruto ane ma negotiate gi Ruto jogi dhi ywak mae momi neno ka ruku ywak ni kwayo Kalonzo mondo duge government Okay. iwinjo Alright. to wan kacha ka waene owadwa no mondo tieki an kaka Ken Odondi amako ne ja Wiper awinjo ka dhano wacho ka ni Wiper no o support Raila karibu didek En adier. Wiper ni ema nomiyo wawinjo malit kaka joluo mapok nwawinjo 207 ka wasaloyo gi wabunge 130 Kibaki ni mana gi wabunge 40 to Wiper ni luro to dhi timo coalition ni mondo oyud DP Noduogo kwa ng'uono ma gibedo gi jakom. Wanyal William Samoei Ruto ema nomiyo wayudo sirkal wabar kaka jolongo no gwino koro wadwoko lwedo ne William Odondi gi Gayako sama ng'ato ne jaricho to dhi oluoke kanisa odhi oyudo batiso dong iwacho ni batisa kar puodhruok ang'o mamiyo koro uguro bati mana kaka pok ng'ane ayako kawo adwa nyisi ni ka ng'ato goyi mibedo gi alama e wang'i ka kata Odondi bed kabiro kwayi ng'uono to alama no ting'e korumo nyaka e paro. All right. Yes, Ayako. Adwa kono jakarungu ni ng'eni maora gwasi gi karungu wamakore onge nyar gwasi ma onge dala karungu ma onge nyar gwasi be onge dala karungu ma onge nyar karungu gwasi ma onge nyar adwa nyisi wach moro achiel sani Gachagua lando kamora mora modhiye ni en gi 16 million votes ere kaka ng'ama nigi 16 million votes strong supporters dwa support ng'ama onge gimoro man okwongo onego bed negi ranyisi kaka jo Wiper ni nitie wach moro mbele kacha Okay. to kopogore gi mano aneno kaka Kalonzo nyalo dhi e debe 207 to kodhi e debe maybe okawo Sifuna Azarani 2027. 2027 Yes. kaka notimo 207 cha to kotimo mano to nyiso ni Gachagua okuyu be nyaka dhi chungo ng'ato most likely Matiang'i be nyalo dhi e debe nikech jogi gin onge agenda. All right. Gin gigo mana koko. Okay. Yeah. Koro ng'e maler ni kama intie ine bugo maduong' matuch mago kineno sani okibi Wach mogik ing'eni adwa konyo Umoja, yes. adwa konyo ng'eni gima wach mogik e yo machuok Umoja. awacho niya Yes. joluo Kalonzo osechung' kod wiga 15 sani chung'u kode ukaw lwetu mondo duoki sama nochung' wan Raila nonyisowa niya Kalonzo ni ndugu yangu kaja kom sani onindo ndugu yake mabedo nwa baba Kalonzo e babu sani Okay. wagone huru kura kamiendo jaka wino ene mudhi bedo rais kikwa ka utongwa te waketi huru kapu achiel keto kapu cha dhi barore biro duogo ira mondo wadonje sirikal. Erokamano ahinya yo Umoja Julius. Yes, Ken Odondi. daher mana wacho ni wuoyi matin adwa ni tem chiedho Nyanza mondo ine development matimore an owuon Ken Odondi minena weni gi bati mobedo kani development nitiere ma sirikal timo yo mowuok kababu moluwo bondo sani kidhi e tinga time mano opposition ok nyal loso. Yes, kawatieko. Yes. Iwinja koro an gima daher wacho sami wacho ni joluo kawo kochgi mondo odwok ne Kalonzo an awacho ni joluo kawo kochgi oketne William Samoei Ruto mondo otenwa development bende ene mano miyo wa sirikal bar wabar muwa joluo sa joyi
gima Kalonzo samiyo waonge. Omiyo wan wakwani water Ruto e tam ne mogikni mondo wambe 2032 wadwa ne kata kanyangi ni mwa support bedo president. Okay, awinjo ka Ken Odondi wacho ni ging'eyo 2027 koro 2032 koro giwuok 2027 ka Ayako winjo ko tajo kanyo nying nyango kang'eni nyangen nga Ken. Wa prepare CS badi. Okay. Mondo miudhi ogorenwa mbele kanyo 2032. Ayako tiketi dakika achiel. Okay. Mana kaka Odondi owacho no. 2027 wamiyo Ruto. Kawa prepare nyang 2032. Ni 2032 ko chopo. Wan gi nyang sani wuoyo gi jo piny, otemo wuoyo gi jowa mondo mi jo mi support wabug tiende low bed ma very strong. Ka gik 2032 to ene mwawuo kode kaka rwadhwa makata kopo ni wadhi negotiation mora mora to ene mwakete mbele wabedo kode mana ni kaka nawacho ni gik mokadi to kawa ipagi noloyo. Gilo gi kanyo onge gima ginyalo loyo. Mana na mika stick to the bank. Why pa ok nyal loyo William Samoei Ruto midhi landi kaka president ma Kenya ka. Nikech Ruto nyowacho ni nyang nyuti one maber. Ok ni nyang waneno gik ma Ruto timo. Okay. Wach nyang nyuti maber no akoni aketi anyisi mana gimoro mate. Yes ka watieko. Ingeni 2024. Yes. Government ne onge any scorecard concerning finance bill. Ma aparo ni neno kaka jenzi no wuok oko. Yes, ka watieko Ayako. To manyo nyango loso ni. Tiwinjo ka piny oling makata ng'ama wuoyo onge. Kendo nyo timo public participation wuotho nyaka gi tiende dukni. Owuotho kamora mora kuwuoyo gi jopiny. Mondo ng'e pa jopiny. Koro ana wacho ni 2032. Okay. Nyango romo. Ateru nyango. Oromo Kalau. Uromo Kalau. Dong bangol Kalau obro romo ka. Dong no wach ni dhi ywak. Mondo mi giduoko. Ano wach ni dhi ywak. Mora ne makelo gikelo kuyo. Nyakwara mo giko mar twak mar ratiro joma ma kawuono abedo kod Helton Ayako, abedo kod Umoja Julius kachiel kod Ken Odondi. Gibiro ka nyakwara mo gi tekre mathoth ahinya e ratil. Giwacho ni ratil gipimo gi Ol Kalau. Diponi ma ewi chudi midhi pim godo koponi Koloth koso oyo. Nyinge en George Bati, uriti masani.